Otieno. Wachaka nigi weche manyien ni mosenindo Ngire George Magoha ma yande en jatend migawo mar somo e pacho kaendi omi luor mogik kende makende gi jokanyo e sectors mopogore opogore mane otenore godo e ngimane kod tije bende. Ringre Magoha ne oluorore e gwenge moko mag Nairobi kaka oriwo koda ka mbalariany ma Nairobi kod skund sekondar ma Starehe Boys. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jodito e sekta mopogore opogore kanyakla kod anyuola mare ne ochopo ne nyasi makamano. E kar wang'o nyango, ringre Profesa Magoha ogol e kar kano ringre ma Lee Funeral Home e kochomo osiptal maduong' ma Kenyatta, osiptal mar mbalariany ma Nairobi ma itaye chenro mag puonj mag lony mag thieth kod bero. Geche matek tek omako apaya ma Ngong Road e kendo ng'wech ochomo e ot motisi ni KMPDC Complex e kama lakteche man kod lony mag thieth mag tuoche mag leke ne ochiwoe luor mogik ne ringre mosenindo George Magoha ma yande nie riwruok margi kaka jalony matuklu. Gikawo mafua kendo gipielo ka moko to pi wengegi thikni. Apiko mamilo ler ka otit mach kanyakla kod nyamburko moyiedhi ne kowo Ngire. Lak mos komako apaya ma Lenana Road, Ngire Magoha itero e log tich mar mbete mar piny Nigeria. Ka nyasi mag kido kod timbe mag dhood Anang' mawuok e piny Nigeria otimo newa. Jaod Ngire Magoha Barbara Magoha dengo e yo makende ka anyuola mare bende otene ka gin kod odunga motisi ni Yugugu kod Okofu. Bang' nyasi e mbetre, wuoth owuok kendo ochomo sikund St George motenore gi kar jot mar jatend piny Kenya. Be nimuocho e kendo nyidwonge igwelo ka ikowo mosenindo Ngire George Magoha e apaya ma Dennis Pritt. Sikund tiegruok ma St George's chenro mag somo yudo ng'ol e kendo nyithindo ni oko duto mar neno mane en jatend migawo mar somo George Magoha ka en achiel kuom sikul mane Magoha ohero. Kaluwore ni Magoha ne en jakom duol matayo penj KNEC, kinde ochopo mar goyo oriti ne jok mane otiyo godo e log tich mar KNEC, eka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu riwre kod jo Kenya mamoko mar chiwo ywak mare kod familia. Kapok odeko, sandug ringre Magoha pielore apaya ma State House Road. Jopuonjre mag skund nyiri ma State House Girls bende owuok oko mar kowo Ngire. E paw sidho osimbo mar mbalariany ma Nairobi, Ngire wetene kod jok mane otiyo godo mokelo kanyakla Belio Kipsang kod Ngire Owuor Oluga bende golo ogudu mar chiwo oriti makende. Luor ma kamano bende rite e skund sekondar ma Starehe, wuoth odonjo apaya ma Thika Road, ringre Magoha donjo e sekondar ma Starehe Boys, e kama bende osiepene mane osomo godo kuyo kode ka giparo ndalo. Gikawo thuolo mar ling' thi ka pi da pi mar chiwo luor ne jasikundgi. Bang' lorruok e kidienjego duto, en thuolo mar rwako Magoha e dalane ma Lavington, Nairobi. Kendo kaka kido kod tim ne jal ma oluor, onge ywak, mak mana ni min ode juso miel aduwa teng'a ka buonjo e kaka yoro ywak mar kit piny Nigeria. Mosenindo Magoha koro rito wuodhe kochomo Siaya, kama ibiro kowe ringrene kar yweyo mogik tarik 13 dweni. Jakorapo Gajwang', ng'ama nong'eyo mana kaka chieng' tuch kendo podho. Ngire George Magoha sigande nochakore ka Starehe Boys kendo umbe oniang' kendo lach ma piny gi moyange. Chuth ber koro to duogo mana mar go oriti malit nigi sani ok onyal kata mana loso. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Starehe Boys, Nairobi. Wakanyo ni